Gorno se miwa paro ma bende ntiere godo e wiye kae to paro ma dipo ni ntiere manya miyo duond bura mar DCP mana otele kod kweth magedo sirkal tesre ma bende githoth duond kweth no ntiere mar DCP ntiere mar Wiper ntiere DAPK kama gintiere irango gi kendo ng'ato wacho ni en paro mar keto oganda ulos kuom gi pile ka pile koso ket jo Kenya busy oket sirkal busy bang' ma poro no script machelo weekend kadipo ni ma orum aero kamana yegi wach mose wach mbele kanyo ni ma en script do anyise ni jogo nigi jatend loso scripts Kenya ka scripts mose losi mag tugo koro kele siasa mana mar ariyo kendo mokwongo nosechaki niwinjo ka wacho ni nitie chemicals moko midhi ole wi jalup ker machon mondo wi olal koro bera ni en kanyo to ok onyal tiyo mano mokwongo mar ariyo ero nwaseneno mar ndhirruok ng'ato ndhire en owuon koro shida mabedoe siasa to ng'ato nyalo tiyo gi anything and everything mondo bed relevant news iwacho ni all news is good in politics whether it is negative kata en positive iwuoyo kuom kata wan sani wa discuss gi kado be ni ko imburu ko timo wachni ok dwa ginane ok dwa wuoyo wiye koro be samoro miyo gi atwa mbele dala gi kucha kuonde mobiro chungego ka koro ji neno ni isando gi ng'eni jomoko ok bi believe ni gino en manotimo kende sana jok ma dala gi kucha ibiro winjo ni sirikal ema sandogi koro siasa kato ng'ato tiyo gi anything actually jalup ker machon Wamunyoro ogomba goma ni mondo sirikal otkawe mondo ndhiye mondo tere iye kose ndhiye motere iye ng'eni en kako osebedo ko fan gine mar jo Kenya ma masawa kata Central Kenya odwa ni jogo mondo bi toke te gimoro ma sirikal nyalo timo ne mondo achieve mano biro timo winjo kaka tindo wuok oko koyanyo ker oyano temo provoke gi mondo jogo respond to response mora mama gibiro timo nyaka gibi giwuo ka giseneno ka ng'ani wuoyo pile ka pile jalup ker masani Ngire Kindiki osebedo ko wuoyo e wi Wamunyoro ka Wamunyoro wacho kama to duoko to mano gima gidwaro mar ariyo iro ka chuny Wamunyoro ng'eno somo political science ong'eyo gik motimo odwa ni mondo chieng' moro ochwak ne jogi wach mondo jogi yowang' mondo make ka neno bunge nobedo discussed actually for a long time ero ka en mi wuoyo kuome to mano e gima more mano gima dwaro ni en oshape iwacho shaping conversation en mo shape conversation samoro ma script mar ng'ani kata gine mane gigoro bang' ma tibiro neno moro kendo mwadonjo ge weekend nikech weekend is long ok nyal linga kamano ginyalo miwa script machielo en mana koro bedo matek ka chieng' moro adier samoro ing'eni gik mano wacho ni sirikal samoro dwa hinye nyalo bedo adier but ka gidhi mbele gi tim mar ketonwa kipindi script video gik mwaneno gi to believing biro bedo matek kata samoro kidwa hinye koro gadier to nyalo hinyre nikech koro ing'eni sirikal be biro tiyo gi gino ni dong nuneno ka MP cha Koimburi notimo gino kende tidhiro kitimo ne ng'ato marach kamoro sana e kweth mar koro joma keto sirikal tesrego to sirikal biro chako wacho ni mago mana kipindi tibiro yudo nitie joma believe koro all news is good all relevance is good all gine is good luongo ni wewel gi nying no but siasa mondo mi wuogi kata wuok positively news mondo neni kata wuok negatively en inemi wewi to nyalo miyo Wamunyoro yud o galvanize jo Central Kenya kata jo Kenya mama sama luwe ji mang'eny luwe sani malich to mana gima dwaro kata kido kako wuoyo kata mena ne wasani moko mano dhi neno ker jalup ker masani donjo ko chiwo order to chiwo order ne jo Central Kenya ko nyiso ni kik giwinj thumbe jogo nikech ne gidhi gi wuoyo gi president koro mane gima dwaro koro kosebedo gi lupno motegno mong'eni jogo ni toke te kochopo 2027 joma serious madwaro bedo president nyaka manye mondo gibed go position motegno koro embo bedo gi bargaining power nyacho ni an eman popular an ema biro gi jok mang'eny un joge utindo kaka nosenyiso ja Wiper Kalonzo ero kamana nyochi baba